OIMORE nyakoronga jwangen geno marani iriyo makare tai paro koda uchiel dwe marariyo ganario prario koda ngwena machiegne cheno ni maro OIMORE waiko ni mathoth kabene kaka piro nyago kodi mbaka tudruok magwa gin kachelai mar ote machuo kariade kochono kabende wantiere live e Facebook, YouTube, kaiti nyaido bende gi Instagram gi X duto warwaki pachi otieno makawuono waiko ni manyien mago moto chechego mag siasa wechego mag thieth wechego mag somo kachiel gi mago mag tuke to mokwongo magethon weche. Kwa nini viongozi wamekimya? Much as the police will deal with this problem, much as the administration will deal with this problem, this is a problem affecting the people that you lead. Pinyo wacho koro wuok mager kod jotelo kod obila makadho wadh nam chumbi kuom loko tok gine yedhe kod kuong mamero ji asasa e gwengego. The amount payable shall not in any case be less than 300 shillings per month. And that contribution shall be required to be paid 14 days before the lapse of the annual contribution of the beneficiary. Chenro mar thieth mar pinyo wacho mar chief koro biro chakora yanga dwe mar abiriyo higani. We have been talking on what are the strategies we put together to increase the number of women governors from G7 now to G16. Kweth governors abiriyo mawakeini koro chako wuoth mar neno ne oyier ma ok tin ne mine 16 kaka governors e pachoka e yiero mabiro. Sa enadek nyakoronga jwang jaloko marwa en Belinda Adhiambo nyinga Lydia Okeyo machiegni. Jiochiko itongi magi kamo ko pradeko yudo hinyruok bang bas matingo jowuoth bayo kendo ngielore machiegni kod chiro Makatangi e kaunti ya Machakos odhiambo makawuono. Kalore kod joneno dereba mar nyamburko no bayo e kinde mano temo goyo kona ya payama Machakos kadhi Kitui. Bas no wachore ni ne otingo gunde mag makaa bodi ne ongielore e olalo maathi kendo nego ji aboro kanyo. Kalore kod jatend migao mathieth e kaunti ma Homa Bay Daniel Yumbia ji 18 ochwale od thieth ma Machakos ka jatend kato referral ka abich kuomgi bende bas no sani oseywa nyakete sendo bila mamasi. Kwa niaba ya gavana wa Machakos tunatuma rambirambi kwa wale ambao wameaga, na gavana pia anawatakia heri wale ambao wako wamefikishwa kwa hospitali na wale ambao wangali wako kwa barabara. Kwa sasa ningependa kushukuru our healthcare workers, response team, madriver wa ambulance na mheshimiwa wa Katangi ambaye hata kwa sasa ako kwa site anajaribu kucoordinate with us, na nasitikika kusema ya kwamba watu 8 walikufa papo hapo kwa site na mwingine mmoja amekufa wakati ambapo walikuwa anafikishwa hapa kwa hospitali. Kwa hivyo tunasema ya kwamba watu 9 tayari wamekonfirmiwa kwamba wameaga. Kwa sasa ambulance zile zimefika, tumepata watu 18 tayari wamefika hapa. Kati ya hawa 18 watu 5 wako katika critical condition na wale wengine wako katika hali ya kutibiwa. Kwa sasa tumeweza kudispatch total ambulances 8 na tayari zingine zinaendelea kuingia. Kwa hivyo ile iliyopo ni kwamba nashukuru wananchi ambao walisaidia kwa scene of accident na wale wengine ambao waliweza kusaidia kukilia barabara. Kwa sasa ningalipenda kuomba public kama relatives wangojee mahali ambapo tumewaonyesha ili tuwape madaktari nafasi ya kutosha. Laronya koronga jwang en jatend migao mathieth county ma Machakos Daniel Yumbia ok kaka ne wawacho. Kwa dhi mbele njalo jatend Kenya Rigathi Gachagua koro golo chik na jatendo kwach kich kadho wadh nam chumbi mondo me oful ne jogo mosebedo kagoyo ne simo mar mone mako joloko handi yedhe mameroji. Maen bang hogai mar obila Jafet Kome mi apisano thuolo mar ndala 4 mondo mi omak jogo mosebedo kaloko handi yedhe go. Makao kamano to ikaw ne okang. Joja oko ne giler koya e kaunti ya Mombasa.
En romo mane okelo kanyakla jotend arita kaachiel kod apisas makedo kod wach yedhe mamero ji kadhowadh nam chumbi. E romono, jalup jatend piny Kenya ne oseyo josiasa kadhowadh nam chumbi kuom ling' thi ma ok gilosi ewi wachno kata obedo ni yedhego orano rowere mathoth. Are they scared of the drug barons? Are they scared? Okay. Or could it be some of these drug barons waliwasaidia wakitafuta viti? This is a question we ask it, because why are people quiet? Watoto wanakufa, they are zombies, there is a serious crisis at the coast, the leadership is quiet. To be frank, the situation is very bad in this region. As you have heard, out of the 26,000 IDUs, injecting drug users, 18,000 of them are from coast. That is from Kilifi, Lamu, Mombasa and Kwale. Ogai Marubila ne komachielo golo chik ni jatendo kwach kich kadhowadh nam chumbi mondo mi omak joloko hand yedhego madongo e thuolo mar ndalo 4. Hii madawa inauzwa kila pahali. And the chiefs know who is selling these drugs. Wanajua. OCS at the local police station know who is selling these drugs. The people from the Criminal Investigation Directorate, they know what terrorists are doing to our country, the harm that other organized criminals are doing to our country, including bandits, is the same harm that those who are manufacturing, transporting, selling, distributing, and encouraging drugs and alcohol are doing to our country. Tuko na sisi yo pale Samata. For a long time, he has not arrested any drug baron. He has not arrested. I'll be here on duty for about 4 days. We must get a baron within those 4 days. Ma en bang' lero ni apisano koni ande ne ogochne gi jago mane okulongo nyinge mondo mi owere gi wach joloko hand yedhego. Nikiongea na ananiambia anapigiwa simu. Sasa mimi namuuliza, mimi hakuna siku tangu niingie kwa ofisi, hakuna siku waziri wangu profesa, hakuna siku deputy president, hakuna siku president amenipigia simu kuniambia usishike huyu, aachilia huyu. Sasa nani anakupigia simu? I want to confirm that President William Ruto cannot make such a call. He cannot. If William Ruto is to make any call, ni kuuliza kwa nini hii watu wakamatwi. And he has not even made that one. I cannot make such a call. Professor Kindiki has not made and cannot make such a call. The IG here has not made such a call. I am sure, I am 100% certain. Our DCI, is one of the most pragmatic officers in our government, cannot make such a call. So, tutaenda nyuma ya hema tukimaliza hapa, utatuambia. Eseche gogogo, jotend siasa koni lweny mar yedhego dwaro ni onywak ne kanyakla ma ok weyo ting' ne obila kata josiasa kendgi. Giseyo duol mar Nakada kuom rem tiyo kodgi kanyachiel ka gikoni nonro ma gichiwo ewi kuonde miloke yedhego opogore gi adieri manie kor gwenge. Nakada should pull up their socks. I've heard you saying about some areas in Mombasa. That is your own opinion, Paul. You need to ask us the leaders and we will tell you where the problem is. Ofisa wanawake wawe wengi. Kule watu wakitaka kufanywa search anasema mimi ni Muislamu usinishike, kumbe kuna wanawake tunawajua wanapeleka hizo drugs. Utapata the root cause of the juvenile gangs ni hard drugs. Okoni onge tiende daro apisas mayulo etich kitere kuonde mamoko kolero ni midhiero mar kweth rowere mamonjo ji e gwenge ma Kisauni kod Likoni nyaka to ked godo. Every county is part of Kenya. So if you fail in Mombasa, what is the wisdom of taking you to Kisumu? There is no wisdom. If you fail in Taita Taveta, what is the wisdom of taking you to Kajiado? Romoni mokelo kanyakla jotend arita kadhowadh nam chumbi en mano mageno rakore gi wach chieth mamero ji masani en midhiero kadhowadh nam chumbi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Jopiny ma Samburu obago ng'anyo ka gikwedo rochruok arita ma osekelo tho kod lal mar mwandu e gwengego. Ng'anyo mano ochopo gi nyaka Peace County Commissioner ma kone boma mar Alal. Jopiny kod jotendgi oseo piny owacho kuom jongi kendo weyogi e lwet nono ka jo mahundu medo monjogi. George Bati ntiere kod ler mathoth. Kaka okang' mar chwalo ng'ur margi ne piny owacho kaluwore kod monj ma itimo kod jokuo jamni ma gikoni osemiyo giwito ji mathoth. Jopiny ma Samburu ne obago ng'anyo ka giseyo rochruok arita kendo seyo piny owacho kuom jwang'ogi ka rembgi chwer e lwet jo mahundu. Tumelilia serikali kwa muda, tumeona serikali imekataa kusaidia kabisa. We have been reporting kila incidents hapa, kitu yenye inafanyika, serikali imekataa kusaidia upande. All we need is removal of these bandits from that place. Hapa tunadanganya rais kila siku kwamba this valley is inaccessible. Wakati ya Moi, kwani Moi alikuwa anaingia huko anatoa na amani inakuja for 20 years. Kama wakaaji wa Samburu County kweli ni wa Kenya, we really just want to understand how many lives of people of Samburu County will be enough. How many lives and how many of their livelihoods will be enough to attract the attention of the government. Ng'anyo no mabende no yuore kod jotend dhod Masai mawuok e gwenge mamoko koting'o gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku. Jotelogo koro dwaro duoko ni nyaka karang'o ma piny owacho biro ling' ka ji wito ngimagi. Sio kwamba haijulikani ni nani wamefanya hizo vitendo za kinyama za kuwa Wakenya wengine. Ni lazima hawa wahalifu serikali ichukue hatua kwao, kwa sababu hatuwezi kujenga taifa kwa kupoteza watu. Kupoteza watu 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka ifike watu 72 na hata wengine pengine ambao hatujawakumbuka 72. I don't know whether it is because tunazika mtu mmoja per week, per 2 weeks, kwa hivyo haonekani. Wakina mama wamelia, wamepoteza wasee, watoto wamekuwa yatima. Mimi tunaomba rais, hata leo sitaomba waziri wa internal security, mimi naomba rais, sikia kilio ya Wasamburu kwa sababu tunataka kuona mkono yako leo ikifanya kazi. Wewe ndio in charge ya security yote ya Kenya. You are the in charge of this country. Koyango yudo ng'ur mar jopiny, County Commissioner ma Samburu okonegi dhi nono ywak ma jopiny chwalo negi kendo kawo ndamo mowinjore mar jiwo arita. We have received the memorandum from the leaders and the people of Samburu. We are going to look at it, to study and deal with the issues that are in this referendum. Jatend arita no bende oluwo ni giseketo kenge mag thiro monj ma itimo kod jokuo jamni. Kanyaka sani apisa mag obila timo luorruok kaachiel kod apedha ne jo mahundu koting'o kama nchono negi MCA Paul Leshimpiro. In terms of security, we have covered quite a number of areas. All our highways, we have also put officers there 24 hours. And they are working, they are on the ground. Even as we speak, they are on that section which we had an incident. Kakoro jopiny ma Samburu osechwalo ng'ur margi ne tend arita e kaunti ma Samburu. Geno magen goni piny owacho biro winjo dwachgi kendo chiwo arita ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho chano chako kete tim moko kuom weche 600 mane aput mar ogai mar doho mamalo machon David Maraga ochwalo mar bero lwasi mar tich e sekta mar arita kwe. Romo mano kelo kanyakla jodito mag sirikal manya dongruok e tiyo kanyakla kod migao mar arita kwe manotele kod jagoro mugwerere mondo molo e boma Nairobi. Jatelogo okoni obila koro nyalo biro buonjo chakre dwe mar adek ni mar sirikal koro dhi chako kete tim report mar aput mar Maraga. Romono bende ochwalo karo chiwa gete ne sekta mamoko madhi tiyo machiegni kod joket mwandu kendo neno ni Kenya obedo gi kwe makende mar yoyo johala. The reforms within the National Police Service, the reforms within the Kenya Prison Service, and generally the reforms within the coordination of national government administration. As you are aware that the ministry is responsible for the coordination of government programs and activities across the country. Secondly, there are engagements towards improving not just the infrastructure, but also capacity building
of the officers that work with us within the ministry. At the end of last year, the Chief Justice Emeritus Maraga presented a report, and that report had a raft of recommendations, almost 600 of those recommendations that needs to be implemented. The Maraga task force has made these very, very important recommendations around terms and conditions for police, the accountability of police, and around the policy and legislative framework. Governor Migori Chila yako kono pinyo wacho wa malo mondo mi hotiek ywarruok ma osebede gwenge mag Ngata Baragoi kod Gwitembe mayudre tong county ma Migori kod Narok. Kaka Juma lero kwe county ya Migori, county ya Migori dwaro mondo mi ket okenge magarita mana ni chenro mag ohala ma osebede kod ng'ikruok e gwengo odoke wange. Gwenge mag Gwitembe kaachiel kod Ngata Baragoi mayudre tong'no mar county ma Migori kod Narok osebedo mago ma onge kwe kuom kinde maromo higa achiel. Koko ma osebede tong' counties ariyogi osekel kod ywarruok mag lowo malach giloyo eka 100. Nyaka sani jodak e gwego mag Ng'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe odak akicha nikech luoro ma ikelo kod monj ma kinde ka kinde. Monj gi ma osebed ka ikelo kod ywarruok mag lowo oseweyo ka wechego mag ohala kaachiel kod kata yorego mag wuoth obedo kod ng'ikruok. PS wetu wa interior ambaye ni ndugu yetu wa hapa karibu Mr. Molo, tafadhali tunaomba uzingatie jambo hilo kwa sababu amani ndio maisha. Gavana ma Migori Chila yako kaachiel kod jalupne Joseph Mairi ma oriko ni wegego ma Kuria kama ne gichope nyasi ma choko omenda ne kanisa no manya bikae ne okwayo tend arita kwe ne ong'iyo ma tieko ywarruokno. Land is not occupied by any other community. That land is under the use of Koreans, and those people who are claiming it au ni watu wanabagua wa Kenya wengine wakisema Wakuria ni watu wa Migori County na hawezi kuwa na shamba kule Narok. Giwadne yurruok e tong' counties ariyogi osekelo lal mathoth ne oganda e county ni ma Migori kaachiel kod county no ma Narok. Kuna vita ambavyo vinapigana hapo. Mashamba hiyo iko na historia yake. Kila mtu anajua sehemu yake alikuwa analima. Lakini sasa Wakuria wanaambiwa kwamba mpaka ya Nyanza na Rift Valley ni itungwe, Wakuria wasiende kulima huko na hali wanamiliki mashamba yao huko. Kwa hivyo Wakuria ni wa Kenya na watu wa Migori County ni wa Kenya, na wakiamua na wakiwa na property hata Kisii, hata Migori, hata kwingine wako na haki ya kuishi hapo na kurithi hiyo property. So we really want you to prioritize that. Jagoro maduong' e migawo marite pacho kae Raymond Omolo e kinde limbe mare county ma Migori jumba ariyo mokalo ne ochiwo siem ne jogo ma siya tulo e tong' counties ariyogi. And as a government, we are very clear that we will not entertain people taking law into their hands or interfering or messing up the state of security of this country. Lweny ma kinde ka kinde ma osebede gwenge mag Ng'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe oseko oganda mathoth oyudo hinyruok kamoko bende owito ngimagi. Juma, Ramogi TV, Migori. Shem Akukuotieno majahigni 28 ma ichechgoni nonego ji 4 e gwenge ma Muhoroni odine tesendo bila makoru bang' kano gole osiptal Muhoroni Sub-County Hospital odhiambo manyoro kama notimne thieth bang' kano juke kano temo kawo ngimane owuon. Jagono ichechgoni ne ochadho minode wuode wadgi wuon mare kod jaode gi ojalo ma onego kanyaka sani pok oyangore gino jagono timo koch makamano. Obila yango ni to chwale do baby don get to nek maji amena. Mago mag thieth ne chudo mag omenda mag okumba manyien mar thieth mar Chief chakore ayanga tarik 1 dwe mar 7 higani. Ma oyangi kinde romo mar pedho chike manyicha jopiny ochwalo e pachgi e boma Nairobi.
Kaka Judith Omondi leronwa, chudo mapile ne ji ma osebedo katiyo kod NHIF biro dhi nyime kendo thieth ibiro tim nyaka chop tarik 1 no kama koro ibiro darie ka idhie wechego mag SHIF. Jumbe ariyo bang' jopiny chwalo pachgi ewi paro manyien mar okumba mar thieth mar SHIF, migawo mar thieth oloso chikegi koro kaluwore gi paro mane gichoko kendo rito chwalgi e od bura kapok okadhgi kaka chike mabiro tayo okumba manyien mar thieth SHIF. Maduong'ie chikegi mirito chwali e od bura en ni chudo mar SHIF chakore ayanga tarik 1 dwe mar 7 higani, ka ndikruok kaka jokanyo mag SHIF to rumo tarik 30 dwe mar 6 higani, ndikruok mabiro nywando jokenya duto nyaka ma ondikore kaka jokanyo mag NHIF. Chudo kaka ne oriko sekete ok bibedo matin ne Sh300. Ji ma ondiki biro ng'ado 2.7% mar osara margi, kama ok ondiki to biro chulo 2.7% mar mwandugi kaluwore gi nonro ma ibiro tim kod piny owacho. Ji ma ok binyalo chudo ibiro yangi kod jotend gwenge kendo ibiro chiwnegi sir kod piny owacho. The amount payable shall not in any case be less than 300 shillings per month, and that contribution shall be required to be paid 14 days before the lapse of the annual contribution of the beneficiary. For households in need of financial assistance, the Ministry of Health, the Ministry of Social Protection, and the county governments shall identify the households that require financial assistance and submit the list of such households to the Social Health Authority. The national government, that is now the Ministry of Social Protection, and the county government, county executive member responsible for matters relating to social protection, shall then contribute on behalf of these households in need of financial assistance. Kata kamano e kwanni nitie ji ma oket thenge kaka were mosechopo higni 25 jonyuolgi kendo onge kod tije. Roweregi biro chulo Sh300 kuom dweche 12 mag higa achiel. A person who has attained the age of 25 years and has no income of their own or is living with a contributor shall be treated as a household separate from their contributor and shall pay 300 shillings per month. Gino maduong' ahinya ma opogore kod chike mag NHIF en chudo mar chuo man kod mon ma ohewo achiel. Kuom medo dhako moro e kad mar SHIF, ibiro chulo omenda marom gi ma ichulo pile ne dhako ka dhako ma imedo e kad ni mar SHIF. Ng'ur kata kamano owuok ni chikegi ok ochiwo kinde ma gibiro kawo kapok gichulo omenda mar thieth ne osiptende, ka bende riwruok mar governors bekoni counties ok onywand pachgi e chikegi. We have noted that there is no time limit for SHA to make payments. We have had bad experiences sometimes with NHIF. Currently, we have claims of 13 billion from the faith-based that have lasted for up to 5, 6, 7 years. And we had recommended 60 days after SHA receives a clean claim. Absolutely, they should be able to come round and make the payment within 60 days. Migawo mar thieth kata kamano osingoni gidhi tiyo matek mar neno ni ng'ikruok ok obedie. Judith Omondi, Ramogi TV. Migawo mar somo kod duol mochung'ne keto jopuonjre kuonde tiegruok ma ong'ere kaka KUSPS oyango ni omed thuolo mar oro kwayo ne jopuonjre mar donje kuonde tiegruok gi ndalo 7 kaluwore kod ng'ikruok mar mbui ma yore kwayo ma kamago. Kokalo e ote ma igolo kawuono, migawo mar somo oyango ni ochwal thuolo ni mar nyaka kawuono en atamalo mar 70 kende ema oseoro kwayo gi kabende gijiwo jopuonjre gi go mapok ochwalo kwayo margi mondo mi otim kamano e kinde ma omedgi go. Duol mar KUSP bende koro oyango ni ng'ikruok osebedo e mbui ma yore kwayo kamano osekelo pek ne jopuonjre ma onge kata ma oro kwayo, ka bende gijiwo jopuonjre mondo mi kik tim chudo nyadiriyo mar ni yorno mar chudo manyien mar e-citizen bende osebedo kod ng'ikruok. Giyango ni gitiyo machiegni gi jokanyo mag sirikal eno ni jopuonjre duto ochwalo kwayo margi e mbui mar yiero somo mag tiegruok ma onge japuonjre ma owe oko. Kwa the county ma Homa Bay ne governors ma wakeini e pacho kae bwo riwruok margi mar G7 osedho chenro magin go mageto medo kwand governors mamine ka wuok e 7 nyaka 16 ka ochopo yiero mar 2027. Ali Abich ntiere kod ler e wi chenro makamano kwa county ma Homa Bay.
e romo mane okelo kanyakla governors mamine pachoka e bor riwruok margi ma ong'ere ni G7. Governors go ne oyango ikruok mar sidho kenge ma gidwa keto mar neno ni kwan mine mabede kom mar governors omedore pachoka. Moko kuom chenro ma governors go wacho ni gidwa tiyo en pachoka kagichako gi counties motelo kod joma mine mar jiwo ber mar tend mine loso kod duond buche pachoka mar miyo joma mine thuolo e laro kombe mag siasa mopogore. Jakom duol mar governors ma bende en governor ma Kirinyaga Anne Waiguru manotelo romo ma kamano manobagi e boma ma Homa Bay yango ni dwaro margi en medo kwan governors ma mine kowuok e 7 nyaka 16 kochopo yiero mag 2027. We have been talking on what are the strategies we put together to increase the number of women governors from G7 now to G16. And we realized that if we just keep talking about increasing the number of women governors, we will not get there unless we come up with a clear and concise strategy. And the strategy number 1 was to support women governors who are already elected. 7 out of 47, we must ensure we deliver ndio tuweze kuongeza wamama wengine in 2027. Governors mamine go bende wacho ni dwaro margi kokale bore riwruok margi mar G7 en neno ni mine mathoth oyiere kombe ma opogore pachoka kochakore kom mar MCA kod bende neno ni joma mine omimi jingo manyalo konyo loko ngimagi e kor gwenge. The G7 is a realization that together we can achieve more. And that is why I am deeply humbled that today we in Homa Bay have been able to host power. The kind of power that is concentrated here in front is not a mean feat. At all of my MCS, and I want to thank our parties also. Our parties have also been very strong to nominate women. If we are going to go far as women, we have to work with our parties so that we can increase the number of women. We do appear MCAs, so we make sure we have more elected members of the county assemblies. Now I have noticed, as much as I'm told Nakuru is Nakuru girls, at Homa Bay girls here. Muko sawa kabisa. Jotelo mamoko mawakeni mabe noyuro kinde romo makamano ne osiro telo mar mine ka gisingo biro makore kanyakla e jolo mine kochakore kor gwenge mondo giyud chenro mag dongruok e yo mowinjore. I know very well that Kenya is going to change. Because if you want to change a nation, change a woman. And that is the vision that the G7 have. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tendon bura mar ODM bade ma Kisumu Central kawuono chaka yanga chenro mar ndiko jokanyo manyien gino ma igeno ne idhi tim kuom dweche 2. Jad bura ma Kisumu Central Josh Oron manotelo ne chenro no wacho ni gidwa wuothe dhot ka dhot e wards duto 6 mayudre od bura mar ndiko jokanyo. Odiochieng' ma kawuono kende kwan ji mar 3,000 no ndikore kaka jokanyo mag ODM ka bende jotelogo wacho ni gidwa neno ni mbi mar duond bura no omedore motelo ne yiero mag 2027. Kaka jatelo patron mar ODM ma Kisumu Central e bora ila Molo Odinga jakom nyo wacho chien kacha ni nyaka wa register miyo kaka an nakoni party nyaka register. Uregister koso kuregister. Wabiro keto joma register ji ma wuothe dhot ka dhot. Wuothe ang'owa dhot ka dhot. Adwa kwayo ji duto te koluwore gi office mar jaduong' mamarwa Dr. Joshua Oron ma en bunge gi leadership duto te mag elected leaders and non-elected leaders. Ni mondo when it comes to party matters, wariwre wabet gimoro achiel.
Miyo moro ma jahigni 53 odong'ie koyo gi nyithinde 7 e kar dak ma Awelo e kaunti ma Siaya are chieng' ngeso bang' jomoko monje dalane kendo muko ode. Miyono wacho ni jogo manomuko ode ne or gi wuon nyithinde mana giwerego e kinde mokalo mawachore ni oseuso dalagi ne jomoko kendo koro gidwaro mondo miyono odar. Okwa piny owacho mondo mi odonjre wach ni kaluwore ni gisedak e dalano kuom higni modhuro kata nyathigi mokwongo manowito ngimane oik mane dalano. En wach makoro kelo buok ne Millicent Akinyi gi nyithinde 7 bang' wuon pargi manowuok pacho kendo wegi nyithindo go higni 10 mokalo oro jomoko mondo mi omuk ode kendo dare dalagi bang' uso lobno. Okinyi saa 1:30 ne ok awinj maber ne pod anindo tapo ka pikipiki 3 ochopo ka koting'o ji 2 e tokgi. Tok pikipiki 3 gari marachar ochopo ka. Tok gari marachar lori maduong' marateng' kaka Mariamu bendo ochopo ka tok ne en mar polis. Toke dhano nowuok e dalana kama chalo lowo. Bang'e jomoko biro ka mbele dhot koni, jomoko dhi ka chien dhot kocha. Ka gigo odi, mama fungua. Mama fungua. Ka wuon dala ema uso dalani, magi nyithinde machachiege. Onge gima dwa tim. Koro wawegi ka ma jogo giseturo dhoudi go kaka uneno gino. Millicent ma jahigni 53 wacho ni nochopo e sendo obila mar goyo ripot. Kata kamano wacho ni obila ne ok omi thuolo mar ndiko dhoge kaka owinjore ka nyaka sani onge okang' moro amora ma gisekawo. Ne ok adwa face jogi kenda an awuon nikech an ng'ama dhako to an kenda. Ema nomiyo aringo adhi ka jiranda. Tapimo ne jiranda wuogi dhi winj na gima timore e dalana. Dhano biro squat takia gima timore. Seche manadhi ka jiranda no, awe jiranda ka biro koni, ok na deo rito mondo ang'e ni gin jomage. Seche go ana bende na wuok madhi ka polis. Apimo negi to giroka. Bang'e ok negi kawo kumo. Ng'isa ni mama bet kanyo. Obudho nyaka gidhi e parade, gia e parade. Giduogo. Jadipi OCS ni goma namba ka ok shughulika koda. Ochopo kama koro waduogo sim. Malo mondo mi olos kode oshughulikana mondo mi oyud kaka dresa chien. Ok notimo kamano nyaka dakika mogik saa 4:40. Nyaka sechegi osebedo gi midhiero ka jirende ne ema chiwo ne kony bang' gike mag ot thothgi ne okethi gi jogo manomuko ode. Gikago mang'eny otore, gikago mang'eny okethore. TV na ayudo koriadore, wall unit mar onjaore, sende na mag glasses otore, kikombe na otore, giko kethore mang'eny. To ne giting'o gik moko te nyaka gik nyithindo mag skul. Onge kaka nyithindo dhi skul. Onge kaka onyalo chiemo e odini. Kokwa miye chiemo. Onge kaka onyalo chiemo. Wan mwakelo nie nyithindo gigi manyalo chamo ento ko chiemo. Kaka ne gini otimre kuome. Nyaka sechegi. Sani dala dek. Ponono ni jaode noramo ni nyako wuogi e dala. Millicent wacho ni obi kende kendo gole nyaka gi nyathine manigi sike dano. Aponi nitiere kama baba ni dwa tera. To seche motera na to ikre ne maber nadhi gi nyithinda duto, adhi gi gika duto, nyaka liende nyathina mana iko kacha ko onge manoweya godo ma iko kenda cha. Nyathina no bende adhi go ikre mar golo liel. Utinga go mondo adhi kuma odwa nadhiye no, mano kende. Ng'an nodwoko chien kuom higni 60 machien. Mama no ok onego bed ni timo kamano. Koro an akwayo. Koro nyaka sani mama ni wan ema wakonyo nyithindo kod chiemo. Onge kaka mama ni nind, onge kaka mama ni bet to nyithindo to magi mani ne ginyuolo gi mama no. Okwayo piny owacho mondo donjre e wachni mar neno ni oyudo ratiche. Awacho ni ok ane ka an garita makare ka, nikech nyaka ne gino timore kata mana polis mora mora pok aneno kobiro ka. Assistant chief kende manobiro ka, assistant chief ne mosebedo ka luorore koda ka, assistant chief ne mosebedo ka miya rita to en mana kende. Mopogore ga assistant chief, jirande nagie mosebet ka rita ndalaria mokalogo. Akwayo sirikal mamalo mondo konya, ayudie kama dabedie peacefully, ayudie kama dabedie kama dadage gi nyithindagi. Kora mgajwang' enda dakika 30 bang' sadek mar otieno chenro eno imore. Erokamano kuom kete mana kae Ramogi TV kapok wakawo yo mokwongo anakawo kuom paro mabende ogola gi moko kuom joneno. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni en late ni pile pile walalo osiepe wede gi anyuola kokalo yore mopogore opogore ahinya to mago mag ndara. Derepe
winjo bed ni riembo kotang' kendo penjo ni to koro shida nitiere kure. Mas jamanga pachal kagima koro medore pacho ka. Injinia Fred Obura wacho kanyo ni sirikal neno kaka wach accident ni ng'eny Kenya kae, wach yath Mombasa to gitema nena kabende kani mana yath mane ma Fred Woe. Stephen Oyandero kamano kuom ote mari wacho ni nitie Kisii town weche gichopo ni eyo makare. Grace Nguono bende wacho ni semolo kaka pile. Kaneno bende Celine Dion. Celine wacho ni hembe entiere kodwa kwa gwenge mag Kasarani. Elvis Odhiambo bilo kawuok Garissa yudo ote mari kai wacho kanyo ni entiere kodwa kendo un kanyo gi Thomas Obuya wuodo Riro kachiel kod Dokas kod Festus. Ano Ramadhan kantie Migori County. Ramadhan wacho kanyo no wuoro kaka miono kadhes shida ewengo Siaya. Wacho ni ere kaka dichuo nyao sadala na nyaka kama nyithindo jobed ni dake. Wacho ni en wacho jobed ni serikal neno kake konye. Oguda Kayesu wacho kanyo ni Olam Nyasaye piny tungni. Wacho ni weche manyien opok kod midhiero kendo wacho ni chal ni duok ruothe makoro chiegni. En kanyo gi jakwath Samuel Okoth kata Sami Mambo. Giwacho ni gimoro ahinya ka gin gode kwach makalda. Wacho ni walamne piny. Erokamano Oguda Kayesu. Ote mar Eric Odemo kachunge Kanyamkago wacho ni en bende entie kodwa gin kanyonga Julie Jawich Dhao. Entie wacho ni odar Migori koro doka Homa Bay nikech tich mitiyo gi Governor Gladys Wanga. Homa Bay County omore ahinya omiyo wacho no dwa loko kar dak. Pastor George Marodi Jesus Fellowship Church wacho no moro ahinya gi weche manyien kata kamano gomos ne oganda mowito wedegi nyate masirano mar apaya gin kanyo gi Madam Vida Marodi Primary School. Erokamano kuom ote maru. Elvis Odhiambo bilo kawuok Garissa ote mari kendo kata no bende ote kanyo moora gi wacho kanyo ni okonyisa Jora Mowiyo ga wacho kanyo ni ogoyo mos ne jo Samburu ma osik mana kai nego kaeto wacho ni watim ne gi mos. Piny wacho winjo ngi weche go magarita ahinya to ewengo ma Samburu masani osebedo ka kalo genge madhano. Yada Victor to wacho kanyo ni mos ne anyuola moito jogi masira mar apaya. Wacho ni ere kaka piny Kenya sani oganda thoe modhuro. Winjo ngi weche go mag apaya oyo matin. Maino imore kikidhi mabor. Naitwa Florence Jari Nyambula kutoka Engineer. Nahisi vizuri, nashukuru Mungu sababu ya kuwin. Ilikuwa 15 games, nikawin 12, nikaanguka 3, nikawin 152,715. Nishashiriki tena na nikawin, but niliwin 5,000. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Riuri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Yana Mwata mar Equity Afya Siaya ka wawuoyo ewi tuo mar amyotrophic lateral sclerosis. Mana e penj laktar. Kik bai.
Machiegni nyakorom gajwang' chenro eno OIMORE wadhi mbele gi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kawuono ne orome piny Uganda. Kaluwore kod jatend piny, romono manokelo gi kanyakla kod jatend piny Uganda ne ogoye mbaka weche mathoth kamoting'o dwaro mar Odinga mar bedo jakom Commission mar Afrika. Romo kamano biro sama lek mar Odinga medo yudo sir kuom kweth mopogore opogore mag siasa ma pacho kae. Korom gajwang' paro pod medo nyuolore ewi ng'atno manyalo kawo kar ogai mar ODM Raila Odinga kaponi oyudo lemo ma odwaro mar jakom Commission mar Afrika AUC. E giko mar juma ne Mama Aida Odinga yande olieko ne jakom ODM John Mbadi en achiel kuom jogo mosesomo riekni mag ogai mar ODM Raila Odinga. Motelo ne mano, Oburu Oginga ne oriedo jatend kweth manoko Opiyo Wandayi ne thuolo mar bedo gai mar siasa manyanza. Manaka jafwambo mar Walter Nyambagalero nwa penjo maduong' en ni ng'ano mar wath mang'ute oromo jok. Kaka weche medo thinyore ni ogai mar ODM Raila Odinga kadek goyo oriti ne siasa mapacho ka, oganda osemucho mbaka ne ng'ano mang'ute nyalo romo jok e kendo tayo piny luo korka siasa bang' Odinga. Yowuote nitie ka magen gi nyige magen ma en kata ko onge e Kenya ka to iwuoyigo nitie. Mbadi Ariambo mana dieri Ariambo higni mang'eny wabosebedo ka treni gieki pod idwaro mo training dongi romo kanye kama chunyi wabayueye. Seneta Masia Oburu Oginga yande ong'wano bad sati motiaore ne jatend kweth manok e od bura James Opiyo Wandayi ni e jalno moromo tayo oganda luo e weche mag siasa mag oganda. Jatelo kidwa tiyogo isomo gimiluongo ni body language mare. Opiyo ni ong'e somo body language mar Raila makata ok openjo to Opiyo ong'e ang'ane ma gima Raila paro. Kendo mano bende ema Opiyo dhi chungo kendo loso mondo donjo mne wang'e ni tab donjo mne wang'e kae. Emomiyo sama tin Opiyo ni ok dong'e pod nyathi matin. Emomiyo en gi future mar tele Kenya ka. Jatelo tiko buolo kako buolo tie liel cha. Mae kako uneno Opiyo bedo tie kobuolo kata uneno ka Opiyo osewuok oko. Jokanyo mag duond bura mar ODM medo golo pachgi ewi weche masani ometni ewi wach ma kisungu dendo ni kingpin. Kamoko to wacho ni sapodi mar siemo ng'ama nyalo biro tayo oganda. Gini dwa national recognition iwinjo. To ng'at manyalo kawo gini bang' Raila Odinga ma wanyalo ringo go e ka en Babu Owino Ongili. John Mbadi en osiepna kendo en jaod bura maluoro. To Mama Aida akia gimomiyo nyamera wiye nyalo wil kata ni an owuon ok oluongo nyinga wachni. Iwinjo? Nikech dong John Mbadi osebet kae. An nawinjo gima ne Mama Aida wacho. To gima wuoro ni kada dhano winjo mana gima dhano dwa winjo. Mama Aida nowacho niya, dhi mar jakom kata ka jakom odhi e AU. Jakom oweyo jok miluongo ni foot soldiers chien. Nikech Mbadi ema ne nitie kanyo. Openjo ni koso Mheshimiwa Mbadi gima wacho ni ok en adier. Donge in be ing'eyo ni foot soldier motegno mar jakom. An mane kaka nawinjo ka Mama Aida owacho. At no time did Mama Aida endorse Mheshimiwa Mbadi kaka winjo ka jok moko wachi. Okil Willis Otieno to ne kod paro mane ewi jatelo mano manyalo tayo oganda e yore mag siasa. Maduong' ma akwongo wacho en ni onge manyalo romo gi Weche ma jakom Baba Raila Odinga rwako. Nyaka gimany ng'ama nigi qualities kama jakom ni godogo. Manyiso nyaka obed ng'ama jachir, nyaka obed ng'ama ohero oganda duto, nyaka obed ni en ng'ama riwo ji kowuok kuom milambo nyaka nyandwat. Ok ni ng'ama pogo ji kaluwore gi dhoot ma giaye. Moro kendo nyaka obed ng'ama jachir, ng'ama ok oluor. Ng'ur moko bende nitiere ni weche gi nyalo duoko chien mbi mar ODM kata kelo ich lit e kind jokanyo mag chama. Dhi mar jakom modhi tiyo kaka chairman mar AU
ok bi ng'iko ODM nikech ODM nigi structures mosebedo ka tiyo kendo ma pod biro tiyo. Ji wane dhi jakom odwa dhigo AU ni koro weyo bugo moro, koro ji temo pende ni to bugono ng'ama dhi romo e bugono kata ng'ama dhi rwako wuoth jakom. Mae gima thago ji. Tadwa mana ni mondo awachi ni dhi jakom dhi e AU ok oweyo bugo. To odhi timre kaponi baba be wang'ni odok chien matin mowacho ni dhano gore ma piny ruwe debe iwinja maonge ng'at ma imako bade. Asiema gi Luth oketho gik mang'eny e gweng', omiyo jente mang'eny manen gi ambitions mag bedo jotelo wechegi nokodhi kare. To siasa nyalo chalo nade mbele? Nikech gima duong' en ni nyaka ibed ni kata sani manyo koro telo ne joganda ni kata modwaro kuma joluo manyo ga telo. Koro nyaka ibed ng'at ma bende nyalo golo oganda bitero malo ka joluo nyawacho ni gimiwacho ni nyalo timre to kagineno ni make sense to gibiro to giluwi. By the time akuru wadhi wuoyo gi dhoudi mamoko yudo ka wane waseloso ndara iwinjo mababu kubiro to en mana rubber stamp to wadhi to idho ko oywa mbi moro motegno nikech akoni gimoro achiel kapo ne adier onagi moro onge mbele kai by 2032 be kaka gini obawa kendo for the next 20 years kata ka wan giri koro waonge ni odiochieng' moro adi achiel ne land jatend piny kai jatend piny Kenya ka to nagi no bed mamor to ji adi kendo manyalo gino iwinjo Babu Owino Ngele. Mheshimiwa Oburu wacho mana ni jotelo moyier osebedo ka miyo jakom itgi kendo winjo wach jakom. Sama koro ne nitie gi Mheshimiwa Wandai nonyalo wacho ni kaka Wandai isebedo ki ichiko iti kendo winjo wach jakom. Mana ka den koda to da wach ni Mama Rosa ibe isebedo kichiko iti kendo winjo wach jakom nikech en adiera ni thoth jok moyier kata thoth onagi chiko itgi kendo winjo wach jakom kendo miyo wach jakom luor. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ya Migori osingo bero lwasi mar ohala e kaunti ya Migori e kinde ma piny owacho mar kaunti ne dhi nyime kod keto kenge mar tiyo kod lony manyasani e choko osuru. Jatend migawo mar omenda e kaunti ya Migori Morris Otunga kod jatend migawo mar ohala Laktar Betty Samburu manoriko wuoyo e kinde mane gichopo e nyasi mar yawo bad bengi mar Equity e boma ma Migori nosingo ne jo ohala kod joket mwandu lwasi makare mar ohala. Samburu nowacho ni piny owacho mar kaunti no dhi nyime kod ma Migori kendo piny owacho mar kaunti no osenyiewo lowo ma idhi tiyo godo e yore mag dongruok. Jatend migawo mar omenda Morris Otunga kore nowacho ni gidhi nyime kod keto chenro mar choko osuru ka okalo kuom lony manyasani. Jokanyo mamoko e sekta mar ohala ma Migori opako kenge moketi kod sirikal mar kaunti no e bero weche mag ohala. The government of Migori has bought a space, just behind where the hospital for Dr. Machage was. That is where we are planning to put up a bus park, which means that the town will be cleared and spaces will be gotten within town. Korangeni kata other investors they use the same support because when we come here, we create opportunity for jobs, we create opportunity for business growth, and we create even the economic uplifting of our town. Badwan be paperless, kendo cashless. Wakwayo jo Migori County ni sami chiwo ushuru I make sure ni omi otiko mar chudo mar pesa michiwo kaka ushuru to kik iwinjri gi jatij sirkal mar county government ni upogo ikaw matin to mi matin kaeto sirkal dong nono. Mano biro tamowa miu dongruok ma Governor Marwa ochiko jopiny. Jotelo moyiere kombe mopogore opogore counties makaluo kwa mondo miyo ket lwasi makare madongruok kod keto mwandu e kuonde ma gitelo negi. Kaka yor neno ni jopiny oyudo dongruok makare
e piny Luo. Jakom duol ma ochung' ne chenro mar KOP counties ma oloro nam Lolwe Odoyo Widi gi jakom ma ochung' ne chiro mar rech Motisini Fish Marketing Authority Martin Ogindo. Okoni joket mwandu nyalo mana keto mwandu gi gwenge ma lwasi mar ohala berie maonge koko manyalo riembo joket mwandu. Ikoni sirikand kaunti ma Homa Bay onyiso lony kaluwore gi chenro mar keto romo mar keto mwandu kendo kwa counties makaluo ne onego bed ni kawo ranyisi no ka giketo lwasi makare mar rwako joket mwandu e gwengegi. Joket mwandu investors to koro kwebe nyaka waket maromo kode. Ok inyal kelo investor ka mone ni kacha nyalo biro gere kamilose rech to luoro bo chako bedo go ni koso lweny moro biro wuok nyime ka ng'anyo moro biro wuok magige ga kethre kata moanda chung. Mane makoro wawerego. Omiyo adwa kwayo jotelo mapiny ka chakre governor, mujumbe, senator gi MCS ni wawuog gi jothurwa ni mondo catch up gi dongruok gi jowetewa mamoko. Nyaka watem gimiluongo ni keto kwe. Wan ka mondo wang'e gima county government nyalo miyowa kaka joket mwandu maloko ngima jothurwa kendo manyayo mwanduwa kaka jopiny. To mopogore gi mano watiyo gi thuolo ni bende mondo waduokne godo sirikal mamalo mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua nikech e bwo president mosekalogo pok waneno ka nitiere projects ma wuotho kaachiel mopogore opogore kendo madhi nyime kendo mineno kaka kawuono waneno gini. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Yana Mwata mar Equity Afya Siaya ka wawuoyo e wi tuo mar amyotrophic lateral sclerosis. Mana e penj laktar. Kik bai. Machiegni paw tuke Nyakurom Gajwang. Tiego nyithindo matinde tuke opogore osemisir gi riwruoge matayo tuke gwenge ma Nyanza ka jo karate bende osechako timo tiegruok ma kamago. Kaka jafwambo marwa James Opodolero no, jonyuol bende koro okwa mondo mi omi nyithindgi thuolo mar donjo e tuke ma karate ka nyithindgi manyiri bende koro ok bi we chien. Riwruok matayo tuke mag karate pacho kae alwora manam